TV. Kwadhi mbele gi wechego manyien, kweth moro mong'ere kaka Leta Usawa Kenya koro muoch kod dwaro mar loko chike ma pacho ka koro gidwaro ni lemo ma jatend piny oluwore e dhoudi duto ma pacho ka kendo jatend piny oti mana higni 5 kende. Kokalo e oboke margi, Leta Usawa Kenya oyango kidienje mag chike ma bende gigeto kod lokruok ma gikone biro kelo ber ne oganda jo Kenya. George Bati miyowa ler. In order to amend the Constitution of Kenya 2010, the 4 sequential steps as pronounced by the 2 superior courts below are not necessary. Dweche 8 nyaka ne doho mamalo mogik wito oko dwaro mar loko pend chike ma thur ka kokalo e lipot mar BBI. Kweth moro ma idendo ni Leta Usawa Kenya koro wuok ka giwacho ni mondo piny Kenya ochop lek mage mag dongruok, pend chike ma thur ka nyaka loki. Kokalo e oboke mochwo kogno kod jotend Leta Usawa Kenya Magare Gikenyi kod Milton Nyakundi, kwethno ndiko ne duol ma ochung' ne yiero kod kiewo e pacho ka IEBC, ka gidwaro mondo migi thuolo mar chako choko sei kowuok kuom oganda mar loko chike kaluwore kod kidieny mar 257 mar pend chike ma thur ka. Ei oboke gino giyango gik ma gikoni kopo ni oloki to konde duto mag piny Kenya biro bedo kod dongruok marom kendo monywando ogendini duto ma pacho ka. Kaluwore kod ng'ur ma piny piny ma osebedo ewi kwan mag dhoudi mawilore e kom mamalo mar telo ma pacho ka ma en kom jatend piny Kenya. Kweth mar Leta Usawa Kenya koro dwaro mondo olok chike mabiro keto chik manyien mar neno ni komno oluorore e kind dhoudi duto ma pacho ka. Gidwaro bende ni kopogore kod ombulu mowuok kuom jopiny, nitie jogo ombulu mamoko moyiedhi ma ochung' ne gwenge 47 ma gin counties ma pacho ka mayango jaloch e kom jatend piny ma idendo ni electoral colleges kaka timore e piny mar Amerika. Leta Usawa Kenya bende dwaro ni ombulu mar yiero jatend piny Kenya otim odiechieng' mopogore kod ombulu mag yiero jotelo e kombe mamoko ma thur ka. Kwethno dwaro ni mondo tim lokruok mabiro neno ni jatend piny Kenya otiyo mana kuom higni 5 kende kasto weyo ne ng'at machielo. Gidwaro bende mondo kinde ma iwinjo e ng'ur ewi dwoko mar ombuch jatend piny medi kowuok ndalo 14 nyaka ndalo 30 kaka yo mar chiwo thuolo ne doho nono makare neno mopedhi e nyimgi ewi dwoko mar ombulu mar jatend piny kendo bende ket maler kaka doho owinjore owinj buche motenore kod yiero kochakore e doho matin doho mamalo mogik. Kopogore kod kom jatend piny, kweth mar Leta Usawa Kenya bende dwaro mondo olok chike kendo kel chik manyien mabiro neno ni ochuog kom mar Prime Minister, jolupne kod jatend kweth maketo piny owacho tesre. Gidwaro bende mondo olok kidieny mar 83 mar chike mayango kaka indiko jogo ombulu e pend chik masani. Ewi omenda mag dongruok, kwethno dwaro mondo med omenda madhi ne piny owacho mag counties kowuok atamalo 15 nyaka atamalo 35. Bende gidwaro mondo jiw omenda mag dongruok kuonde chung' od bura CDF kendo chuog agulu manyien mar omenda mag dongruok mag wards ma idendo ni Ward Development Fund. Gikoni owinjore olok kidieny mar 177 mag chike masani kendo ket chike manyien ahinya e kar MCAs mogwel. Gikoni gidwaro mondo olok chike mabiro neno ni lemo mag jotend migepe kod jogoro mongirore opogi e yo marom ne dhoudi ma thur ka ma ok dhoudi manok ema idewo e pok mag lemogo. Ei lokruok ma Leta Usawa Kenya dhiro, gidwaro mondo oket piny Kenya